TV. Gikone to mabuse abire mowuok e tesend obila ma Koru manyo opuso ng'wech moringo lal miru e gweng' ma Muhoroni oyang' nyigegi kendo apedha mager mar ndhiyogi dhi nyime. Obila ochako apedha bang' pondo mar mabusego manyocha omaki gi ketho mopogore opogore. Millicent Adhiambo miyowa ler. Kalure kod komanda mar obila ma Muhoroni, Joshua Nyasimi, oyango ni mabuse achikogo ne gin moko kuom mabuse 10 manoriko chwale nyim od bura matamu kowuok e tesend obila ma Koru, kendo e seche mane gipuso giringo ne owinjore oduokgi e kar geng'o ne achije makodiaga. Let it be known to the public that yesterday we had an incident within one of our police stations, which is the Koru police station, quite some kilometers from here. It happened that we had some remandees who had just been brought from court and they were pending escort to Kodiaga prison. In total, there were 10 in that custody. One who had already been handcuffed was not able to run away. The 9 who remained escaped. 2 were able to be rearrested. Now we have at large 7 of them. Ewi mano lero ni mabusego nyo pusore apoya nono. Banglo obila manyoritogi e seche mane gikwayo mondo kow moko kuomgi dhi olo pi kapok ne giringo gilal. The officers who were manning there, they took them to that nature of call to answer that call of nature, and then after that, as they were returning one of the remandees from the south, they had already handicapped him, and unfortunately what happened, those who were inside, they punctured the door, hit the officer, and they threw him down, and they managed to escape from custody. As they struggled to control them, that time it was raining, and they managed to escape. So alarm was raised. The officers who were within also, they tried, they struggled, they chased and managed to arrest 2 of them. Nyinge mabusego no yangi kaka Dennis Ouma Ochieng kod nyawadgi Wycliffe Odhiambo maduto ne omaki kod keth mar kuo marang'enge. Gideon Rotich ne omaki kod ketho mar dwaro rodho jonyuol. Collins Omondi Tobias kaachiel kod nyawadgi Boru Otieno Olo bende duto ne omaki kod ketho mar kuo. Peter Malasi Otieno kaachiel kod Charles Ochieng duto ne omaki kod ketho mar rocho ratiro yore mopogore. Mike Angel Ochieng nomak kod ketho mar kuo marang'enge kod nyawadgi Eric Ochieng mane omaki kod ketho mar kuo. Komanda Nyasimi oyango ni apedha mager mar ndhiyo mabusego pod dhi nyime. Ka koro kwayo mare en mondo jopiny ma Muhoroni okonygi e timo apedha mar ndhiyo mabusego. Kolieko negi chichni chal kagima mabusego dok mana e gweng' e kuma gipondoe. We know they have gone back to their community, and we request the public to give us information, to pass information to the local administrators, the chiefs, and even to Nyumba Kumi to pass the information to us. We also send a warning, surrender immediately to the nearest police station or come back to the station where you ran away from. Because if you don't surrender, then obviously the arm of the government is wrong, it will catch up with you. Ogen mar chwalogi kendo e nyim od bura kod keth maruok e tesend obila e Tokchi. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi, Muhoroni, Kisumu County.